Ndiko moro e weche mag tudruok iluongo ni Shannon gi Weaver nondiko buk moro kendo ne giwacho ni feedback en gima duong' e miloyo kendo geno maduong' ni jatend piny Kenya nosewinjo wach. Ken nitie wach moro ma Gimoro ne weya ka. E bedo mar jatend piny ei mbui cha be nofwenyonwa gimoro. Jatend piny ne wach odhi onyoro mochwe ochopo kama koro en bende dhoge ne kier mochak golo siri moko mawinjore bed ni ne ok ogol. Siri mag nyiso ni nyawo moro nitie mosedok korka kaka otayo chenro mage. Nikech inyalo paro ka ng'ato nopenje ni seneta mogwel Karen Nyamu ni apis to nitie kaka chenro mage kata bidhruok mare dibed ni samoro moko kuom jopiny ok anyal timbege wacho ni ok te. nyis kaka ofisno onego bedi. To nawinjo koduoko rawera cha ni an owuon asekodo kaloso nyaka gi seneta mang'ise ni ing'e ni koro ka in e apis kanyo to nitie gik moko owinjore bed ni itimo. Mano nyisi ni nitie duk moro mane oelo kanyo. Manyisi ni oseng'eyo, en be ong'eyo ni nitie rach. To samoro okang' mokare, nikech en mani koro macha be ng'ama nosewal ni e od bura. Nitie okenge mamoko. To nyisi ni en owuon nitie moko moseng'eyo ni rach to nitiere ga. Erokamano. To koro samoro deko kawo okang', dibed ni nyalo jiemo ne en owuon. Erokamano ahinya. Fred,